Nyakorongo jong dakika na pago chiko tok sa chiel marukinyi machiegni tok marwa he chenro maru piny okiny makawuono kwal ng'iyo chal mar piny Kenya. Wadaro goyo mbaka Nyakorongo juwanga higa iwacho ni achiel motelo ne yiero maduong'. Wang'ende kisera mar ombulu nitiere moko kuom josiasa mabende osebedo ka wuotho e alwora mago mag konde mopogore opogore pachoka mabende koro osenyiso dwaro margi mano mar chung' lemo mopogore opogore motelo ne yiero maduong' mabiro. Okiny makawuono mbaka mabende wadaro goyo adhi bedo ka an gi josiasa mabende wasechopo godo moko kuom gilero kombe mopogore opogore mabende abiro bedo kanyisi kapo nono kineno posters mabende nwake e mbui. E kinde ma jasiasa chung' Nyakorongo juwang' gijabedo koda manifesto iwacho ni gik mar bende gichano timo ne japiny ka japiny po nono yiero gi obede od bura mamalo Nyakorongo juwang' kata mna mago mag counties. Omiyo kiny makawuono en mbaka madaro go yina mar mondo mi arwak ka Daniel Juma nolaro kom kar chung' od bura ma Ugenya ng'eno biro bedo kolero ni en higa mane to motelo ne yiero maduong' bende pod en gi lek makamano. Juma rwaki ni machiegni nyalo na ka thuolo mar moso Nyakorongo juwang'. Oyawre uru Nyakorongo to Amos amor an gi mor makende kariwra kodu odiochieng' makawuono oro an kaka Sharon wacho ni nachung' Ugenya higa 2019 dwe mar ang'wen to nene okafaulu koro sani wang'iyo atemo ng'iyo to jo Ugenya paro nadi ka jo Ugenya dwaro mondo waduog to waboduogo podi pimo piny siasa en mar jopiny jopiny mawacho ni in mawadwari koro beno be wabong'iyo to mahiga to dhi kakayo sani koro ng'eni koro kono mana higa pod higa chon okine kata opposition sani pod ok oyiero ni ng'ama dhi chung' president gi kia koro pod ok aneno ka walewa ya erokamano ahinya kopogore gi Juma Nyakorongo juwang' bende nitiere gi MCA mano Malindi he kar chung' od bura ma Kibra mano Chieng' Jero en jal moyier en bende biro bedo kunyiso kapo nono ni nitiere gi manifesto kata oyo to po nono ni ken thuolo bende nyalo nyiso kapo nono ni obiro dok e kom makama kata oyo Jera machiegni. Erokamano Sharon mokwongo an baka thuolo ni amos jothurwa te kamoro amora ma gintie man Nairobi man Lindi to gitung' Kenya te aoronegi mos. Mar ariyo en ni wachomo yiero to an gi Daniel wan jochung' jopiny ema jopuodho koromo sa to wabudhi irgi kendo. Yes. Erokamano ahinya bende weloga mamoko Nyakorongo juwang' bura Nairobi ka bende biro bedo kod Dr. Jared Oundo ma bende alap dhoge ndong' ne kom kar chung' od bura mono ma Embakasi South mantiere bura Nairobi. Kaunti ma Kisumu bende nitiere gi Lindo Gweno Nyakorongo juwang' en alap dhoge ndong' ne kom woman rep e kaunti mano ma Kisumu. Linda kinyalo na winja mbos ni misawa nyalo na ka thuolo mar moso Nyakorongo juwang'. Erokamano oyawre ne Nyakwaramogi gi nyinge luonga ni Lindo Gweno kakiwacho do ae kaunti ma Kisumu yiero manokadho cha namanyo kom mar migosi to lek pod an godo yiero mabiro ageno Nyasaye ni bo alaro kom mar woman representative Kisumu County. Erokamano ahinya mana kar dhogi kanyo Linda kiwacho ni manyo kom mano mar migosi woda mano higa mar 2022 sani to kore loko tanga idwaro bedo woman rep e kaunti ma Kisumu samoro nyalo nyiswa ni lokruoge makamago nokele gang'o. Erokamano maybe Sharon nyalo nona penjo mi penjano apenjo nang'o meno kidoge woda mano ma migosi koro yiero mana dhi e kom mar woman rep e kaunti ma Kisumu dibed ni lokruok makamano nokele gang'o koso chia mane ma bende ni bedo godo. Erokamano Sharon ok awinjo penjo maber ahinya pani wan gi shida mar mtandao matin. Iluonga ni Lindo Gweno kaka nawacho cha sani alaro kom mar women rep to kwadhi e wach ma wadwa wacho kawuono wach mar manifesto en ni ka ng'ato dwa chung' ng'ato ber giro miluongo ni manifesto en giro minyiso japiny ni kumiya thuolo muyiera to mae e gima dhi timoni koro ichalo ng'ama singre ne japiny ni ma e gima dhi timoni koro en gino ma muhimu sana ni ng'ano machung' omuhimu bene chama nikech iyudo ni gigo mitimo itimo kalure gi chama be moyieri godo
Koro tie manifesto mar chama to tie manifesto mar jachung' wuon. To kaka nawacho ni isingri ni japiny ni dhi tiyone. An aneno ni ber kabisa kikwongi winjo japiny ni japiny to dwaro ang'o. En ang'o ma japiny koori nikech tich mar bede bunge en ni japiny emondiki tich. Koro idhi timo tijgi. Koro nyaka gin magiori ni kidhi e ot kata to timnwa gima kamae. Wan dwaher mondo itimnwa kamae. Koro ber kikawo patik tikwongi wuotho tiwinjo japiny ni jopiny to wacho ang'o. Awach ni kiromo gi sekta ni jogo ma mine gin gikwayo nang'o, jogo ma chuo gin gikwayo nang'o. Ikisewuotho kamano tichaki medo be gi jogo mosomo nikech iyudo ni nitie ng'ama nodhi skul mosomo sekta moro ma kanyo olonye kabisa. Koro jogo bimede iye kanyo tiwinjo ni gin kalure gi sombgi gi tich ma gisetimo e sekta ang'o kendo ma ginyalo medie mondo koro ka koro iloso gimiluongo ni manifesto to koro ilose gimoro ma en iseriwo ji te ma koro idonjo iye kanyo. Koro seche ma koro idhi ni koro idonjo e bunge tidonjo ni mae gibidwa timo ne piny. Koro an Kisumu County kae pod wachopo maoni mar jopiny ni jopiny to dwaro ang'o. Achiel ariyo asewinjo lakini pod wan e harakati no mondo wachoki. Kanyalo ndeto matin kapok wagodonjo e wach siasa be kabisa. An be achung' kod miluongo ni Linda Mwananchi to kanyo be ng'ama wane toke miluongo ni Edwin Sifuna wacho ni wan pod wamanyo pach ji. Wawuotho kuonde opogre ka wamanyo pach japiny kore ka wabobiro to waloso gino miluongo ni manifesto ma koro wanyalo duogo to wamiyo japiny ni koro mae e manifesto mwachune. Erokamano ahinya Linda. Kata kamano kabiro kuomi Daniela, in bende pende mabende napenjo japiny bende manifesto chuno e kinde mabende iyiero jatelo. Sharon, manifesto dwarore ka in ga jasiasa madwaro chung' to gidoluo gi dala kocha iluonge ni sera. Nyaka ibed gi sera ma jopiny biro nono to giwacho ni to me sera mani me gima botimonu me gik madwa mondo atim ni jopiny. Koro jopiny onego bed ni ng'iyo sera mari aeto gitiyo gi sera no mondo gitim nade mondo gi decide ka gibo yiere kata ok gibinyalo. Lakini an ka ng'ama osewuotho siasa kane nachung' 2019 Ugenya ne an gi sera mane nandiko nyaka i karatas naloso nyaka website baketo megie sera maga to nene nabuok kabisa niwach jopiny sana madala sana ng'eny gi ok odich gi sera gidwa mondo giwinj gimiwacho iwacho ni gimidwaro timonegi aeto gima duong' ma sana sisa madala gima jopiny odichgo en wach pesa miluongo ni gonya. En kisetieko wacho sera mari to gidwaro ni to giwacho ni to koro iwewa nade. Bende giwinjo ga sera go kosen ga mana girito ga mana ni banki siloso ta nango miki. Koro giwinjo lakini ok gidwa ni wegi nono. Koro kati bed ni nigi sera machal nade to ionge pesa minyalo gonyo go jopiny. Ionge pesa minyalo konyo go gik mang'eny sana nwach thagruok ma wasechandre joluo osechandre kabisa makidhi e gweng' madala inuang' ka intie joma nigi shida ma school fees, intie joma nigi shida ma osuptal, weche ng'eny kijande maonge tich ng'eny sana. Koro sana chon kane ne kadonjo siasa ne aparo ni to wach gonya ne ok en gima ber lakini king'iyo ka nyithindo chandre dala inuang' ka nitie midhiero mang'eny ma kisebed ja siasa to nyithindo gidwaro ng'ama ginyalo wacho go wechegi manyalo konyogi. Koro ok inyal wacho ni an ok anyal golo pesa niwach kiwacho kamano to bende jopiny wacho ni king'ama lwete nono kata ng'ama wuor to ok inyal bedo jatelo. Koro en wach ma nyaka itimne balancing. To bende kane nachung' ndalono nitie meeting mar security mane wacho weche mag gonya gi to josiasa moko ne wacho ni to inyalo bet ni winjo ni miyo ni ji winjo ji winji
to kimio gi allowance mag sitting allowance niwach ng'ato we puothe you know no biro winji seche mo we puothe no nitie gima notimo mane nyalo miye koro ko winji kamano to dwarre mondo at least odoge gi gimoro makoro mana kaka appreciation to gini be ineno ka seche moko ka kata Nairobi ka wan kaka organizations ma timo gine civic awareness ino kiluongo ji mondo bi owinj gimi wacho to gin allowance mondo ma ginyalo dok kodo koro en bende IBC no ka IBC owacho ni gimiluongo ni voter bribery is against the law to there is a balance adwan mondo wabunge mondo ng'iane to the balance between voter bribery kod miyoji allowance mondo bed very clear nwach jomoko wacho ni an neno kachiwo gine iluongo okachiwo voter bribery lakini amiyoji allowance tino ka bende jomoko atima openly kinyo kisikacha MP moro makisi en tijem na kamano koro mene siasa mosebet to gini oketho ni joma tindo joma ekadonje siasa kod joma mine maonge pesa inwang' ka joma osebet siasa ndalo mang'eny ema nigi pesa moro to inwang' ka joma sana wabunge tiyo gi CDF momigi gi jopiny koro CDF no ema gitiyogo timo nade campaign nwang'o pesa magitimo nade ok directly niwach ng'eni seche ma wabunge en patron mar CDF cha to en ma o control joma tiyo kacha koro nwang'o ka seche moko onwang'o ginegi onwang'o gine indirectly nitie kaka pesa duogo ne to pesa ne magitiyogo e campaign koro ng'ama osebet kacha nwang'o ka gole ok yot because en gi pesa motimogo campaign ti bende wacho ni koro financial muscle di bende ni bende ji koro pimore koro tekre mar pesa ka hinya ne jok madonje siasa bende ngene biro bedo kaloso kuomgi mar mondo mi giler no jera kapok abiro iri adar mar mondo mi warwa kwa Jared Oundo e studio bange we adhir Linda Monde jera dugo iri Linda kan wacho ni gen mara nigi sani koro winja yo makare Linda winja erokamano ahinya nikech motelo ni wacho ni chung kom mano mar ward ma migosi e county mano ma Kisumo gi sani alap dhogi ndong' ne kom mar woman rep samoro nyiso ni nang'o meni koro nokidoke kom mano mar ward ma migosi Sharon okange kipenja penjo lakini an gi shida matin mar winji apani inyalo penjo panelist moro mondo wane ane ni nikech ok awinjo penjo mi penja no mondo abed ka nyalo yudo kaka duoko erokamano ahinya ang'eni ibiro bed kiloso duondi mano mar tudruok mar mondo mi wawinjre kodi e yo makare kata kamano jera we abire iwinjo kaka Linda noloso motelo e kaunti ma Kisumo Juma bendi winjo kanyo kaka oloso tin kaka jasiasa moyier in bende winjo na pachi kotendre kod manifesto ben manifesto chuno to bende nin gi manifesto ing'eni bende samoro nyalo wach mana jatend piny Kenya ma samoro nyalo bedo gi manifesto nikech ing'eni samoro gibiro kata giwacho ni ana koyiera nikech iwacho ni ndalo kata mana dweche matin motelo ne yiero ineno ka jok malaro kom jatend piny giwuok oko to giwacho ni ma ema gima dachano timo ne jopiny in winjo mana lero no erokamano an gadira ni jasiasa moro amora madachung' nyaka los manifesto mare to Adam ler matin kalore gwach ma manifesto. Manifesto ni kaber kabisa onego lose gi governor gi mjumbe to gi president. Nikech joge man kod pesa magi manage directly. MCA koloso manifesto to governor ma dhi implement gik mo owacho go ino ka ng'engi gavana kutim ngisa moro pesa mani paro ni loso barabara ni pesa no kudhi ogole emomiyo ino ka samoro manifesto mari nyalo lal nikech koso yier MCA atigira nyisa ma MCA to iluongo public participation milongo every ward to kacha makoro jo CIDP bire to uchiwo project ma udwaro kum higni abich tok ni MCA golo mage jo piny emimi thuolo mondo gol maggi MCA bende golo na mare riwo gi japiny ai japiny puodho ni maber iketa achiel ariyo nyaka 10 kagise dhi kacha koro okidwachi mano manifesto mari en mar jolindi
nikech jolindi moko tero e CIDP. Kodhi kacha tibiro yier achiel bang' achiel. Samoro higni 5 go ijahawi nong' 5. 5 mokwongogo ema dhi tiyo. Dipo ka samoro in kaka MCA magi negi namba 6 nyaka namba 8 magi kodonjo. Koro mosayiero japiny penji to manifesto ningisowa dak notimore. Mitimo ka to gine kecho kini wacho ni gidhi timo. Koro pogruok nitie. Ja MCA nyagrom e mesa mar CIDP ka giloso gimidhi timo ward no. Opogore gi mbunge gi governor ma gimo wacho ema dhi golo pesa mage. Makoro nyiso ni nionge gi manifesto. Nentie, of course. Nentie. Tada ngisi gima chielo. Manifesto jo wang'eng tiyo go mana e manyombulu kuom ji. Idhi japiny ni ka donjo tabiro timo magi. To koro kama nitie gwenyruok en niya. Joma dhi yieri nikech manifesto mari e ward samoro gin mana 10%. Jomoko dhi yieri nikech ija onagi. Jomoko dhi yieri nikech samoro gidwa jathurgi, gidwa ng'ama chiero ke jathurino samoro sando gi moloyo. Koro chen ng'ama jaoko ni nyalo konyo moloyo jadalawa. Jomoko dhi yieri nikech kitsi, timbeni, kaka idak kodgi, luor mimiyogi. Ni ng'ane amiyo mbucha nikech timne ber. Jomoko dhi yieri nikech otongolo mani fukoni. Otongolo nitie diriyo. Nitie ng'amni konya kamoro. Tiweyo. Oparo kony mani konyego. Omiyo mbulu. Okorang manifesto. Jomoko dhi yieri nikech gimichiwo sechego. Mamosh Daniel ne wuoye ni. Idhi bura to ng'ato ng'isi ni bwana wang'i chon ing'e maber. Mang'e mocha go werigo odhi miyo mbulu in mi wafe wadhi. Mago timore. Makoro nyiso ni japiny yiero, japiny ka japiny yiero. Takene bura Nairobi ka chali. Mogi intima chielo. Ma japiny bura yieri ko ng'iyo jomochunga auchielgi. To ng'iyo level ma maturity man kuomi. Kaki I behave, kaki handle yourself, kaki rito tabia mari ken maturity. Japiny lo yieri. Ko japiny ma yiero jigi. Yiero ji ni sababu opogore. Maki paro ni gi pesa. Jomako kudwa pesa, jomako dwaro manifesto. Jomako dwaro maturity. Jomako dwaro berni. Gigo opogore. So nyaka in kaka jasiasa. Ingeni kama dhie ni. Atimo nango. Kikidhi kama kwa jaki kuyu kura. Tidhi kia okori gi nying pesa. Gibiro chamo to giwe kanyo. Ji opogore nyaka ingeni kama dhie ni. Kama gitongolo ginyalo miya mbulu. Kama dhie ni kama gi manifesto. To ginyalo miya mbulu. To in kidhi kar manifesto. Tidhi gi Gotonglo. Wacha ng'ani biro nyiewa ng'ana okudwa kom. So ji opogore. Kama ng'ato chung'e. Exactly. Ng'eni nitiere bende siasa bedo opogore. Siasa mag gwenge kanyakla kod mitime boma. Yes. Bendo opogore nikech Dan no chung'e gweng. To koro in michung'e Nairobi ni samoro kisera bende nyalo bedo mopogore koso nang'o. Nikech dhoudi ng'eng to nyaka ing'e dhoot ka dhoot kaka gichalo. Inyalo dhi dhoot moro kidhi gi manifesto to gidich gotonglo. Giwinje to gisini mano wedigo odhi kama dhieno. So gigi opogore. Nyaki bedi gi approach maber e ward ni e constituency mari ame county mari. Jomoko ntima kodhi kamoro wacho ni bwana dongo ng'e ni kauru pesa wadhi yudo. Tadire gi miye kura. Kechinge gonyogi. To ging'isi ni ya wase yiero joma ng'eng. Bang' yiero gi to gilal. Giduogo yiri machielo. Koro hetie koda mochuth. Mondo kiduogo next time to adhi another contract. Gima hinyowa en joma ting pesa mang'eng. Ringo lal we japiny. Keche hinyruok ma japiny maduong' ko yieri ok ni gik migero barabara, ok hospital, ok en school fees. Japiny ne konye directly, en gi jatuo. Ora ne mie pesa. En gi moro meka moro, ora ne konye gi pesa. Pesa no county kumi ni dhi mi japiny. To kok ichiwe bendi wuor. Ma gik makelo problem telo kae. Ibo na yieri ni konye japiny, to ok ni konye gi wer. Ni konye kumoko itabu mare. Ero kama na inya nikech kinde ka kinde kini nyakoro mga juanga bendi ngi manifesto samoro mar jatelo ma bende ni yiero koso in ka tekni jatelo losa nikech moko kuom jatelo bende losa to bende blueprint bende nitiere koda ma samoro ng'ato ka ono dhi yelo ni gik mane wacho ka bende gik ma bende ibro bedo kikete tim nikech mano bende nyaka wang'e Linda ke in bende in gi manifesto
kintiere kaunti ma Kisumo kanyo nikech jero wacho ni be kaber to manifesto nego bed ni governor jaod bura kaka in koro idwaro bedo jaod bura kaunti ma Kisumo kanyakla kod jatend piny nego bed ni bedogo. Be nigi manifesto? Erokamano. Sharon, kaka na watu seche mani wachako cha manifesto an kaka nene kaka linda onego beno biro kakoro isewinjo japiny. Koro sani pod wawuotho pod kaka linda pod achiko ita ne japiny ni japiny wachamo e od bura kata en ang'o ma japiny dwa ni mondo agine mondo adhi atimne kata tich mane mora mondo adhi atim. Mondo koro kaloso manifesto talose ni alose na asewinjo japiny. Koro pod wantie ongang' mar wuotho kamae. Awinjo ka mantie kodwa kawuono wacho bendi wach mar gonya ni. En adier ni wach mar gonya ni obedo mang'eny. Tiyudo ni ka in jachung' to japiny nyisi ni kata manifesto no weri godo manifesto no gimidwa wacho no ang'eyo in gonya mondo adhi. Lakini jopiny ok chal te. Nitie iboyudo moko ma en adiera odwaro neno manifesto ni to dwa some. Taparo ni en muhimu kata ng'ano madwaro ni mondo gonye no en muhimu ni mondo ong'i manifesto ni mondo seche modhi yieri cha to yieri ni kamae oseng'eyi to oseng'eyo gino midwa dhi timo. Koro kata kogo ombulu to goyo kuom gimiluongo ni informed decision kanyo gimong'eyo. To kendo yudo ni pesa mang'eny kotiyo e wach siasa yudo ni jogo mamine kaka an jogo marowere kata jogo modak gi ng'ol giyudo pek e donjo siasa. Koro gineno ni pesa midwaro mondo ng'ato ochung' godo od bura bedo pesa mang'eny. Koro jomoko ywang' ich koro ok gidonji. Koro onego beni kaka wan jogo mochung' kaka an kamae onego beni gimiluongo ni wach tiyo gi pesa e siasa en gino mwakwedo kabisa. Onego beni dhi wuoyo gi japiny kaka entie kaka katiba noketo gi kaka ne sharia oketi ni mondo onego beni dhi wuoyo gi japiny to japiny kosewinji gi manifesto ni gi timbe gi gino gisetimo chien kanyo togo ni kura. Ok onego beni en manyonge mang'eny. Kitiyo gi manyonge mang'eny tiyudo ni jomoko be jotelo be koseyier moko kodhi odonjo e od bunge kata to giwacho ni an nasetieko kodi ndara kata gimidwa ni mondo atimni kaka japiny seche moko nyisi ni ting'eyi seche moko wacho ni nosetieko kodi chuth. Koro ionge gi deni ne. To in be japiny iyudo ni mondo iyud duondi mondo idwa kwedo godo jatelo ni kamae ok idhiye maber. Ikoso duondi no nikech nosemiyi pesa. Koro ere kaka idwa chime gi wach achiya ni kamae itimo marach. Koro in be kaka japiny pesa ni mae gimoro. Penjri ni seche ma jatelo dwa miyi pesa no ogole kanyo. Koro agima temo wacho ni ok onego bed ni pesa ni monowa mondo wadhi timo ang'o mondo wadhi manyo piny. Onego bed ni en gino misetimo ne japiny en gino misechoko kaka manifesto to bende manifesto ni onego bed ni watimo ne gimiluongo ni evaluation. Jatelo manwatero nwateri ni chikowa gima kama sani kaka sani dongo wantie higni 3-4 chakre nwatim yiero manokadho. Onego bed ni sani wang'iyo manifesto mar jatelo to wapenje ni to kani wacho ni gini dhi timo kamae wasechopo kanye wachni mondo kama ng'ikni nitie kaponi entie ng'ikni to nyisowa kaponi nowuondowa be wanyise ni kaen ni wuondowa mondo koro ok wayieri kendo mondo koro jotelo be mabiro chien kaka an joma donjo wayudo mano kaka funzo ni japiny ok idhi adhiya tiwuondo to kisedonjo kanyo titimo giki japiny nyalo luongi be onyalo kata goli e od bura kaponi nidhi to kitimo gino mani wacho ni idhi timo ne japiny. Onego bed ni en kamano. Unfortunately onge legal consequences mag manifesto but onego bed ni jatelo kochiko gimoro to dhi to timo to kokotimo to biro to duoko ni en ng'oma notimre momiyo ok noduoko. Erokamano ahinya nikech ang'e ni kaka josiasa bende dhog gi riek nikech duto te kata mana jasiasa nyalo bedo ni singo nitie kata mana yore moko e gwenge jasiasa ka jasiasa ni mana ni kuyiera tadhi tieko gere iwacho ni higa mogik kaka wacho ni koro higa mar 2027 ang'e ni nitiere mokuom nderni mathoth gi projects chenro mopogore opogore ma bende samoro jasiasa nochako ochaka matis to ng'isa ni yiera uru mar mondo mi adhi atieki. Kata kamano wach mar tiyo gi pesa no to kapaka japiny nyalo yie kata mana mar penjo ni jasiasa ogolo kata mana pesa kanye kosa jopiny upenjoga yiero mar mondo mi arwaka Dr. Jared Oundo ma bende dwaro bedo jaod bura mano ma Embakasi South odwaro golo jaod bura masane mongere kaka Julius Mawadhe arwaki jatelo ni machiegni ka thuolo mar muso nyikwa Ramga Jwang tinyiso ka ponono ni manifesto chuno to bende in gi manifesto machiegni. Erokamano Sharon. Yes, manifesto chuno especially kuom wan jotelo but okochuno kuom jopiny. Jopiny gin kaka donjo winjo
Daniel Juma DJ the would be MP mar Ugenya no chuka no chung ngiyo kaka gini dhi jopiny ibungi sini gimidwa ngiswa no asengiyo in miwami ya gimingo wacham but manifesto chuno kaka an Jared Ondo an go manifesto manandi ko chon ya ngiyo kana adwa chung ko maduong president 2022 na chako ndiko manifesto but I reduced it na constituency level makoro ka chung Embakasi South to warango gikmoka pi ya jo wangen Embakasi South partly largely of it and slum so one gumukuru kwa njenga mkuru kwa Ruben kin Kwareg pipeline of course Mara part of it but the majority and slum ko therefore the housing magintire kuru like manifesto ka manifesto Mara arango dia awlungi in 3D gdongere bacho ni data delivery and dialogue mano and teach nini wuoyo kod rapu so what happens irango kaka manifesto maro mako gimokapi somo yore kod teach kod kaka rango kanya empower mine kod vijana koro in important mondo wabed gi manifesto but the question is a manifesto ni okonyo jopiny nadi manifesto basically en roadmap mingiyo ungisi ni koro kaka kawuono awuok dalawa Ugenya inu au Kinungu adwari e barobel amadhi Ugunja amadhi Kumabe koro ungisi ni boluo yoni koni koro at least kata koka abu mi roadmap makani lal kumedhi at least ingin ka kumwadhi at least in gimro promise mro gimo michiko jopiny na botimo mago magma ya jopiny da kiyeri ka onge gima ichiko gi gima bo ibotimo gi and mainly mano ema jopiny yero wagoji. But on the other hand, Kenya ka jikiyer ga jini wach manifesto jiro ga jini yamo dhikanye ya gima iluongo ni yamo dhikanye girango ini chama mane ini dhot mane mama uwen ngano baba uwen ngano to pesa ingo marom nadi alafu bende koro kaka wan cosmopolitan ka endigo irango ni in pesa marom in iwuok tribe mane ijaluo ama in ijarabuon in atol gimoko kamago bendi rango the other things mirango kod jopiny ogirango manifesto sana girango ni igonyo gimarom nadi yani Daniel kuchung ka kod osiepe na kaka Kirkaran kod Sindgiri kod owadwa mantie sani to David ni pesa marom nadi makoro in bede koro isikore nikech kama na kaka iwache no nikech Kenya ni cosmopolitan boma gi gwenge bendo pogore Embakasi South kama naka neno ano ka dhot mang'eny kocho ken mag joluo ahinya ine kani ekrok mane mintiere godo nikech Linda Motelo nocho ni en sani pok oloso pod owinjore ni jopiny dwarango tindo wacho kokori wacho ni manifesto ini nende kechon kinge dwacho jopiny meno kang mari mokwongo mar chunko mokwongo machung for this elective position but asechung gik moko maybe ne bedo speaker but nikech osiep na Daniel Juma ne ke ni bunge mondo timna lobbying but sani ko yere ng'eno no osiep no kano ono the account ngat moro to where so what happens ang'e speaker to koso na dwa bedo speaker that time no but sani dongo nya yera bedo deputy speaker ama leader ma majority but for now wacha wa concentrate code Embakasi South yes ang'eyo ni wan joluo number beach ama number 4 Embakasi South mokwongo ginatol jomwa jokisi could maybe one the figure is not clear when one number 4 ama beach engage one called Joe Mauka Northeastern called Jorabuon but that is not a factor one MP one gumbunge machon mbunge no neni muindi one go India di Embakasi South koro Embakasi South okiyere ngato nikech in particular dot ama kabila fulani kwa mfano kata mbunge mantieni no yere nyoro nyen kara citizen gutieno ko ndo jopiny koro but gimoro matimre sana no yere actually majority majoma no mi boy yere gin joluo o gin kata dot mare nikech gin gibo pogo mbolo so that gives us a bigger opportunity and that's the reason koro akwayo jodwa nyikwara mogi mondo wamakre wa kit ombuchwa yo kapu achiel nikech an go manifesto asei kora tiwoke chama mane auke ODM nan chama na chon but koro Daniel nungisa ni warang chama madu ana kiane ni chama
Kanere koro nungero gi Daniel ahinya koro. Kar kamano Dana, karwa ero kamano ahinya. Dan karwa ni machiegni. Winjo mana kaka jowete ubende twak, jo system ma ontiere godo. Jopiny nenore nok ni manifesto. Manifesto koro chal ka gima jatelo koro nitiere godo kacha mar mondo mi kopenje ni in ga ng'oto koro mano chal ka fallback plan. Koro manifesto en gima ochuno ma nyaka ibed go, chal ng'ama nyaka ibed gi nyingi. Lakini sana sana jopiny ng'iyo kaka Jared wacho. Jopiny ng'iyo gik mang'eny. Jopiny ng'iyo wach tiegruok, siasa. Jopiny bende ng'iyo mbi ma in kodo. Chon inyalo paro ndalo manine orengo gi chung Ugenya. Nine iyiere niwach en gi nying moro moseloso Nairobi ka. Oseloso ka ndalo nokorengo dwaro gine neno okawo gine okawo wocho go mesa e bunge ko down moi koro ngene ji ng'iyo to ng'ani ng'ama medo mbi mare en gi mbi mare chalnade koro jopiny bende ng'iyo mago to bende ndalo machon cha neno ka ndalo ma orengo gigo siasa ka jomang'eny ne wacho ni wan wadhi Nairobi wadhi gore ne jakom wadhi konyo jakom koro jomang'eny to seyier ka tijgi en ni gidhi konyo jakom. Koro sani olokre niwach sani jakom onge. Sani jakom onge to joma nyocha ng'iyo ni gidhi konyo jakom sani gichikre gi jopiny. Jopiny sani ng'iyi to in ng'ama nade. In ng'ama nade tang'o minyalo timo ni ji to in gi mbi machal nade. Bende kata sana sana Ugenya kacha ji nitie mosechako campaign chon. Nitie joma higni 2 mokalo nitie joma nochako campaign chon. Takana mana pin Kenya bang yiero dong en ga mana campaign. Daten pin chama muma to campaign ochako dong mano kaka kitwa. Lakini okonego bed kamano. Okonego bed ni in kose timi yiero mewe makosa mantie Kenya ka. Yiero kose tim onegi gichiwe kata higni moko kata 2 kata 3 mondine tich ma ng'ano moyier timo. To ineno ka yiero setiek to nitie joma gin gichako aluongi ni kwalo ng'wech. Joma kwalo ng'wech. Ing'eni joma kitimo athletics. Joma kwalo ng'wech ka seche moko gibedo ga disqualified. To sani kata na IBC laws mag elections wacho ni early campaigns okoyie. Lakini sani neno ka nitie joma osechake chon ma gin kata na poster no giseloso gin gisemna chake gisemna moke. Koro ero kamana ini sani nitie kaka dundi chako chono no dhikajuoka katra matini bro lose kata mana kamano Jera in bende koro nyiswa nikech jopiny bende koro wacho ni manifesto tu nitiere godo hulombo godo jopiny to uriambo kotit adiera mar wach makamano samana wuyo kae nikech bende medo in mede wi mano bende nikech ngeni sani bende koro wakwano higa achiel manifesto mane miyo jolindi kar chungo bura ma Kibra isetiko kwana tamaladi maga mapok ikete tem sama wuyo kama mokwongo na leri ni MCA opogore gi mbunge. Nikech wan gima guide project mwatime wot magwa iluongo ni County Integrated Development Plan CIDP milose madhi for 5 years majo piny ema chiwo projects magin magiparo ni beyo kata mana in MCA idhi e bura no to ibegolo pachi kaka jo piny tindike list mar CIDP cha koro kani se the ground mi chiko ni bogero university to jopinyo paro ni mano ken priority number 1 samoro joma kono tiyo chiko jela to japinyo wacho ni ono kodwa jela odoro pi to magi ka magi ndiko CIDP biro tero gino ADP Annual Development Plan mitimo higa ka higa motergo emidhiger gi county korino ka MCA nobiro gi weche mang'eny mondo timo to kotimo e kes Malindi ipenjo weche Malindi Lindi ni very unique acha gina priority parliament Lindi en ward mantie ediere wards moko diere ter population mantie Lindi ng'eny makana space mielo dhigere kata mana cho okinyal yudo ochuna ni nyaka wuogi landlord mang'ise ni baba miya space mondo ager cho taweni dhudi moko to moko wen jopiny omiyo gi yie kana campaign na chiko gik moko ariyo nen school kache Lindi nitie mana schools ma informal madhi 4 mabeyo mabeyo matin ok ni beyo to onge public school nikech onge space nitie space mokanyo mane chon en chiro
jomoko nodhi yake mogero skundigi ma wuoyo nyaka gi gavana ni bwana dakwalore wagore gi jogi mondo mi odwok ni jopiny skundini to kaka ing'e chik ma Kenya school gero school and teach mar national government wagero mana ECD classes e skundino gero school ok en tich ma MCA en tich mar MP through the national government machielo ne gero hospital e pesa mara mokwongo mane gi allocate na kaka World Fund na keti project mar gero hospital manya sa okonya ma dhiro project no matendo wuok to hospital ni yudo space ne nikech ne se yogo ne wadhiro koni to wadhiro koni kama na dhi par na dhi gero hospital mane higa mane pio odare ji itiaora ma serikal owacho ni ok diger gimoro amora itiaora no chuna dok city hall ma kwayo gi ni pesa na kiklal lok na ur project ni ma golo hospital adoki barabara ma barabara na golam muyali ndogo kikalo le Maria kidhi Mendur Malindi kaja golam timatieko nyaseno no konya pesa kono lal e pesa mara higa mara ariyo na dhi agero bridge moso chendo ji higini mo akis mundogo kadhi PAG believe me no onge manifesto but no chendo ji na dhi no kete CIDP mo odhi agero bridge no pesa mara dek wagero barabara mawuok sura studio kadhi katwekera osegere odongna ola lam kende en tich ma kochak 3-4 days kende makora chile bi apar miriadi no japim nyalo miya anda kamira kende mana gundo japiny kori nonka atimo gik moko mang'eny outside county through friends akunyo pi through Nairobi water emokonya kunyo pi moko e kwendego gero choche not through the county but through friends maga and so many things mwatimo matino tindo kaka okay basa ribu wechiwo yearly kendo wechiwe lela mano gik no promise kwa campaign machelo mwatimo asetemo chungin thindo ma school an ka jidhi form 1 kapod nti form 1 to na make sure ni every year akelo nthindo 100 ma ok onyalo ami mattress go gate magidhi school say make sure ni street lights manti matingo liel oxim to stima be ko lal ta make sure ngadhi ka minister mar energy ni stima la lindi makoro nenji kwara mgejuang mana tam ni marariyo no mama kongo yes, koro ye hawo marariyo higa maral farogi prero ko dabere an jo piny madhimiya kich an daka pakra hi studio ni aseyombo ero kama na inya dan nantire gi paro moro mos na ngadi an gima wacho en ni sana kom mar od bura miluongo ni MP in gi tija dek monego bed ni timo dho ngere wacho ni representation, oversight and legislation. Yes. Mene e tich monego bed ni wabunge timo to manifesto mar mbunge onego bed ni include gigo yomiyo ka jakom ni nitie jakom chani ne wacho no dwaro mondo gine ma CDF mondo owuog kuom wabunge wacho wabunge ok ti tijgi kaka dwarore niwach tijgi ging'iyo mna kaka CDF tiyo to an kan na chungu Ugenya nitie gik manadwaro tim no jo Ugenya gik moko nitie manadwaro tim. One of them, of course, nene asecha kotero nyithindo loka majima somo loka gi nyinga ng'eny joma tiyo gi nyinga ng'eny sani kibiro Ugenya nonka nitiere gweng'wa joma natero loka mastinde tiyo America tiyo Korea tiyo den ofuko na manana loso kon nadwaro ni kadonjo to wanyalo kendo tiyo gi pes CDF mondo ane kaka tero go nyithindo gi mondo gi som to gitiegre loka mondo gikony gweng to giganeno ka ntiende kagino ka Trans Nzoia ntie governors mabe nyicha tero nyithindo somo loka to the Ugenya ne korwa kuma to another thing manadwa team kendo sani Sharon ka changa maji madhe gweng makata babu babu nyisi gani owacho gani min gi nene tero changa to changa ni osebet ni police sirkal tiyo gi police riembo mon matero changa gweng ne gimogoro marufuku lakini oketa kanyo to kaide gidisa police ko decide ni gidhi monjo jo magina to gimako rai to kendo ginwango pesa mid billion koro an nadwa mondo watim no wachingene the localization
wazungu neno biro bowacho ni kongo ma loso ma gine ma wiloso gi ma sen changani ni rach koro ne gidwa ni kong gicha ma en changa margi maloka kucha ema gikel mondo jomal koni koro aneno ni wabunge wa mondo lok sheria ok ni gimoro miloso gi jopiny rach iwinjoga changano neno kaka ilose en chemistry maduong' sana to mon malose go nego bed ni watimo nigi empowerment kata kwa nyalo timo nigi kata kwa wacho ni watim quality control you know mondo mon gi kaka idhi central nwanka chak sana chak inwanka nitie mtokni ma ji tero chak aito kambi kaka Brookside kawo chagego to uso to mi kaka market koro sana kwa timo gimo ka agriculture wanyalo timo meno to bende changa gi wanyalo wacho no okay joma loso changa kelgi kamoro aito kambi moro molos to nyalo uga kawo changani to itimone quality improvement au bedo package sani kidhi Uganda nitie gimiluongo ni waragi sani iuse kati duty free koro onge tiende ni wan joluo gik magero jopinywa nene wawacho ni rach to sani oket ni rach to wabunge wa to ling to gigo ok rum ko rach tango po girumo koro these are the things manadwa mondo wadhi bunge wanyalo loko mondo wabed gi true independence kik wabed ni wan joma wan wawacha ni gima mzungu wacho ema ber makoro nendo ni seyo nyaka jod bura mawuok e gwenge ma inywe changa jogi tregi ng'eyo ni gigi nitie onge mbunge ma osasana kaluo onge mbunge ma kia ni changi gero kono koro wakonyuru jogi mondo ginwang kaka itimo gini iyo maler mondo timni quality control koro ananeno ni i manifesto ka kidonjo sana Jared kidonjo kajo Embakasi South oyieri ahope ni giboyieri wabro konyi mondo pinyo se wacho oyieri mondo wangi issues manyalo kelo pesa mfuko mar japiny wangi issues manyalo konyo nyithindwa mondo innovation bineno gani you know what tem konyo innovation koro gikana gi ema pano nyalo konja kom koro ananeno ni manifesto en important to jopiny bende kaka osiepa wacho most of the time jopiny mondo bed ni wacho gima gidwa mondo timnigi aito gin kaka ng'ama dwa chung onego bed ni ng'iyo iwacho gima jopiny dwaro no emikete manifesto mari aito ibiro gimiluongo ni scorecard kose yieri to jopiny bende ng'eyo to gima ni wacho ni gero nwacha bende time kose gitimo erokamano ahinya to bende aparo ni mano bende kara nikech onge kar migol bende lure bende gi midhiero ma bende yudo gweng' ka gweng' nikech mana kaka Jared bende nawacho kapo nono ni nok mar pi ma bende ose jimbore kuom thuolo malach manifesto bende kore kelo mana achiedh nade ma bende jopiny winjo kata kamanya koronga jwang dakika na 2 tok saa 2 mar okinyi adar mar mon wako yo matine kwa duogo okang' mar 2 to bende koro kata waloso kotende kod manifesto bende ber ka wang'ie ni mjumbe manifesto mage gin nego bedno bedo mage kik bed ni tije gitumore gi mar governor timo gi mar MC nikech magi duto te ang'e ni singo ga mana e manifesto jopiny bedo ng'e pogruok aka yo matin aduogo gi yote misebedo kioro kik dhi mabor. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower beds, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga ya solo kawakelo ni ngolo
motimo Cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa parga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Jumani chenro mar ng'ejo thumbewa biro ni kawuok e gwenge mag Nyatike. Lando mama lenga lenga nyoremo paro nyisa na wera wera serio. Walimo jabenga matuklu Ang'wen Jasuba ei dalane mar ng'e matut. Aneno kaka piny dhi generation ma skuro donjo ubaye muna temu ng'e mumi agolo piny ome. Mike Kikbai tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kasto wanuo ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. E chuny weche duto rawere nigi duola paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kikbai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Nyakoronga jwang machiegni okang' mar 2 waduogo kendo wadhi nyime koda twak marwa okiny makawuono waloso kotende kod manifesto bende manifesto chuno japiny bana no kochuo pachgi kaendi wene asom ote obilashe motho iwacho ne greeting Sharon Lotwak kende mor Sharon kaponi ng'ato ochung' to nyako bed ni oseneno piny moneno kama rema nitiere. Remno ema miyo ng'ato kwayo thuolo mar telo mondo kony japiny kochopo singo mar rem mabendo seneno. Rem ma ntiere emiluongo ni manifesto. Sadly enough, gik ma josiasa diero pile kaka manifesto gin basic needs. Mostly machalo basic education kata somo, kelo pi maler, medo yor pur, thieth makare kod loso yore. Gigi duto te iwacho ni ok gitim. Timado ni josiasa mathoth wacho ni ka gitimo gik ma iketo manifesto to kiny wacho ni josiasa mathoth wacho ni mana ka nyalo somano josiasa mathoth wacho ni ka itimo gik ma iketo manifesto to kiny ka ichung' to idhi keto ang'o kaka manifesto. Most of them have turned their manifesto to be permanently tool for campaigns. Imedo ni Sharon manifesto kata cross Kenya gima jasiasa osingo Mandera e gima jasiasa osingo Kiambu bende gima jasiasa osingo Migori nyaka jopiny lok pachgi. Wawek yiero ng'at ma oyuko jamna motegno to waketo jatendwa e ratil. Ng'at ma ok otiyo dhi dala. Taparo ni mana en paro malew. Iwacho ni nitiere moko kuom basic needs ma japiny nitiere godo. To bende kopogre gi mana paro ni ng'iyo gap bugo nitiere kanyo mana kaka Shemotho wacha ka ni Linda kintiere kaunti ma Kisumo inene ne yo machal nade. Biyiere gi gik ma Shemotho wacho.
ayie gi shemo tho ni siasa onego bed ni kapok indiko manifesto tiwinjo japiny kaka nasewacho cha. Nikech iyudo ni kuonde moko nitie gimoro miluongo ni affordable housing moger kuonde moko Kenya ka. Tiyudo ni kuondego kidhiye to jopiny makanyo wacho ni wan gino made bernwa kitimonwa en kata ng'iyo ni osiptal makae ni botiyo bo wanyalo kata yudo yath. Kidhi kuonde kaka madala ka yudo ka ni ng'eny ji nigi mier, ng'eny ji nitie gi kuonde ma gidake. Koro giwacho ni sirikal ne nyalo timonwa wan kaka nwadwaro do losonwa osiptal nikech osiptal ni e pek ma wan godo e dala ka mohingo kata wach ot. Wan waonge gi tabu mar ot. Manyiso ni sirikal ok nodhi kata mondo winj ane ni jokata ne dwaro ang'o kabisa. Koro adwa yie kode ni nyaka iwinj japiny to jopiny bopogre. Jopiny ma Nyakach nyalo bedo ni gino ma gidwaro pogre gi jogo ma Kisumu Central. Koro kata ka chung' ne kamanyo kom mar women rep kaka manyo ni nyaka winj jogi nikech dwaro gi opogre. Kata kidhi e wach mar education gi mar puonj ibo yudo ni gino ma ng'at moro seche moko mana bridge ma nyathini nyalo dhi godo skul mane e lamo ma en godo ni mondo nyathi oyud kaka dhi skul to ng'at moro en nyathino osedhi skul maybe en school fees koro nyaka iwinj jogi te. Sharon kamoro chien kanyo ni wacho ni josiasa riambo potit mano to apa ni wacho ajin nikech nitie josiasa moko oko kae ma adiera riambo potit. Nitie kata moro sani ma wamiyo nickname moro waluonge ni in 6 months adiera no onyiso wa gik mang'eny ni e dara auchiel mabiro to kwang'iyo to gigi onge to kwang chak wadok e manifesto mano miyo wakata waneno ka gimoro iluongo ni lack of political goodwill. Ineno kaka wan kaka joma mine wach mar telo ni osethagowa sana kendo telo mar siasa osebagowa. Tineno ka manifesto kata nondik ni jogo mamine idhi miwa gimiluongo ni 2/3 gender rule kendo idhi miwa go kendo koken ka elective kendo appointment idhi miwa. To mano ndiko gine manifesto sani kwang'iyo cabinet ne bende wacho ni mon dhi miyo 50% mar cabinet. Mano okotimo to kata 2/3 ma en sheria ma Kenya okotimo mochuno ni ma jomoko nyocho dhi e court mowacho ni cabinet mar Kenya sani oken kaka onego bed ni entie ma court nyocho ng'ado wachno mowacho ni akato rach losuru. Koro wacho nang'o nitie gimoro miluongo ni lack of political goodwill nikech seche moko kipenjo jatelo ni nang'o gini nindike manifesto to gini ok itimo to nyisi ni budget kama but nitie moko ma kan kang'iyo gi wang'a taneno ni ng'ani ok dwa mana timo gini adiera dwa timo gini nikech kaka wach 2/3 gender rule mar cabinet mata ng'ama ni dwa timo gino to time atima. Kwabiro kende weche mag budget ng'ato bo nyisi ni adwa loso ndara adwa timo kama to king'iyo budget tineno ka gino monyisi to onge budget. King'iyo budget manokadho kata sani tichak iwinjo ni jo nyithindo madhi e skul mar university ni koro bodhi to somo nono to king'iyo budget to pesa no koket kanyo manyisi ni ng'ani riambo kotit ng'ani tugo mana gi wi mondo oteri gi rieny. Jomatindo wacho ni unanipeleka na rieny oteri gi pi. Kwachak wang'iyo kendo weche mag gine ma budget bedo relevant gi gino ma ng'ato dwaro e gimomiyo anyisi kendo aluongi akwayi Sharon ni chieng' moro Nyasaye koyie tiluonga koro ka an aseloso manifesto mondo koro wawache ni manifesto na mar Kisumu County ni en ang'o. Awinjo ka owadwa Jared Oundo wacho ni en oseloso manifesto koro akia ni en to obo pimo don ang'o lakini wabo gomba kanyo to asewacho ni an achung' e tok Edwin Sifuna mapok oloso manifesto ne mowacho ni pod wawuotho e Kenya kae mondo wawinj ni jo Kenya to dwaro ang'o mondo kwaduogo ni waloso manifesto to walose ni mae gima japiny dwaro titiyo gi experts ok dibed ni in ibere wach tedo ibere wach fwambo gi keyo ibede wach puonjo ok inyal bedo kamano. Koro nyaka iti gi experts mantie kuonde mopogre ni mondo ilos gini mondo obed gino maber. Katieko Sharon taneno ni kamoro kendo be monego bed wang'iyo en chama ma wan godo gi nikech jotelo iyiero gi chama. Tiyudo ni ka giseloso manifesto to ka gidonjo kata to ging'ikni to ok gitim kaka ne giwacho. Be wanyalo bede gi repercussion moro ma kata ORPP nyalo kata ng'ado political parties fund magimiyo political parties mondo gino mag chama no ahidi jopiny no dhi timo mondo gitim ne ji. Nyaka be wabed gi evaluation kaka nawacho cha sani mbaka moro chako gore ni juma mabiro wadwa timo gimoro ni Vision 2060.
to wadwa go mbaka mar Vision 2060 kapok wabede piny manie kata ni Vision 2030 cha to wachopo kanye, waseringo gi wachno mwatundo kanye, ere kuonde ma wanyalo wacho ni mato wayudo tik, tere kama pod wanyalo wacho ni kato pod wan gi rem waywa e soksi. Ok dang wapukre kendo ni en manifesto tok manifesto. Egi momiyo japiny moro owacho to yie kode ni seche moko jo siasa wachalo ka gimoka manifesto mowumo godo wang japiny mondo japiny kik penyo kapok itieko kata penjo ma to sekel moro mar umo wang'i, onego bed ni wa evaluate ni to mano wacho moro cha to wachopo go kanyo mondo kore kwa yudo mbaka kod sudo mbele. Erokamano ahinya. Dan mana mapiyo kapok aloso gi Dr. Jared. Adwokane gima Linda wacho. En hapa ni onego focus wach ma Kisumo. Exactly. Wach ma national politics kik wadonje. Ok binyalo because sani Raila Odinga nyocha wewa. Raila Odinga nyocha wewa broad based ka. To sani giwacho ga nyocha an Central Province. You know, nyaka nene Kenyatta, Moi gi Kibaki gi udonje. You know, joko seloso nderni makucha beyo. To sani wan wasebed kwa chandre sana joluo. Nderni wa okber, nyithindwa onge tich. Ma sani wan kumwa ae ugenya gi piny kaluo wadhigo kura ni William Samoei Ruto to wagone kura nango nwach nitie jogo moa kocha Central ok gidwan kendo jaluo obed ne gigo kura against Raila Odinga. Koro wabed kaka jaluo wawacho ga ni wang'ni wamakre gi ker William Ruto. Winjo ga nwach siasa ok perfect. William Ruto ok perfect lakini kwa wacho ni koro wang'iyo gine siasa mar Sifuna ni ng'ama osiepna gi Linda Gorengo wawacho ni to Rengo dwa terowa kucha nade idwa terowa ka Gachagua to Gachagua no mak dwa jaduok gimomiyo Gachagua gore gi Ruto en Ruto nicho kawo gino boketo machiegni. Koro an wacho ni siasa ma wang'ni wang'i jatelo marwa ma ODM Mod Buro Odinga ma tiyo kod Ker Ruto koro mbele malo ka wamakre gi William Ruto nwach sani wan kie Raila nchowe kanyo. To siasa ma igweng migoyo ma Kisumo cha wanyalo miel gine Linda wanyalo gone kura wanyalo pogo makacha mene kaka adwan mondo awach weuru kata Jared Bolose jogi kwanza nikechami gi the first 30 minutes ntiere seo kaendi gimaja siasa wacho Mandera gimaja siasa wacho Migori Kisumo unulu sema nako tende kod basic needs okudwar dwach jopiny. It depends nikech kaka adwach wako maybe kaka Malinda no wacho kod gimi wacho kirango manifesto mara manifesto na nena loso chon and ja siasa kapoko chung ama jatelo kapoko chung gimokuongo Linda kiongo manifesto krichak niso jopiny chung bed manifesto koro mar basic needs cha somo they are the basic needs nyaka gibedie an kuma chungie majorly en slum. Okay. So kidhi Mukuru kwa Ruben giongo pi olwe jera ka ongisa jera ochieng wacho ni en jogen gi pi jogen gi stima one sadly enough gima nomiyo ka chung ni wachango ne ka chung ugenya ne knawe ne Daniel na chung korwa kae Embakasi South nikech jo Mukuru kwa Ruben giongo stima to jal manyo luongo studio Nyoro chande me wacho nyine mano koro sera ni makore mokadwa wache wachne ochung ni committee mar stima no to wan waongo stima koro ka adwanu jera ochiengni otere office mar Opiyo Andai mundo Opiyo Andai no ngisa ni wachango waongo stima joga jo Mukuru kwa Ruben by then onyola Mukuru kwa Ruben kanye kwa ne kapon Karen kaka DJ ka ama kaka lwenye mama no upon runda and joma no pon kanyo kuro I understand shida makanyo kuro those basic needs must be taken care of okani wondi jogwa Mukuru kwa Ruben jo kwa njenga jo pipeline ni bo kelon gik maungi kuro gidwa
basic needs gidwa chiemo gidwa kuma ginya ninde. That's affordable housing is very important. Makoro higni go duto te. Yes. Nikech wacho ni Mkuru kod Obwen onge stima onge pie kin mamoko. Makoro nyiso ni jatelo makono sibedo mana katimo mana kisera. Koro stima the reason in ko yieri to bende koro biro kiketo GTM koso en mana history. No, about stima nitie chon no ngade kwerango nitie cartels bano ngado stima nikoro gi kel margi mas ambasacha koro krichur KPLC neno nitie cartels kila kamoro. Yeah, so that and then nitie joma uso pi ngentio pi ka ma meter is very cheap but koro ka ngato biro uso ni pi liter 20 mtungi achiel ni kuba achiel ni uso ni gimo 100 gimo meji dinyo gimo silingario Canada kuru nonyaga pi silinga achiel silingario silinga dik sani uso 100 nikech nitie cartels machimo ipino. That's why ma gitimo kano koro ko yera tabu deal cartels go kagino nagi angi gik magiwugie to jogo wabo deal kodgi wabo deal kodgi gima we wacho ni perpendicularly maungo mbalo wang. Koro gima bende Lindo wacho ni openjo ni affordable housing konya. Kwa mfano ka affordable housing no bed karo kata ugenya mo bedi nungo wan gi nungo secondary wan primary schools man kanyo jopuonje man kanyo wuok mabor koro giongo mieche gidwaro ko maginya ninde. Alafu affordable housing maybe Linda kia kaka affordable housing kit one of the major affordable housing mantiere any constituency mara Imukuru new estate kubiro kanyo bone no affordable housing no nigi school nigi hospital nigi kimiluongo nang nigi police station nigi kuma nyithindo tuge obiro gik mang'eny kuma nindo kende bende o create job opportunities in terms of kaka ji udak mang'eny kech wadwa keto kanyo ji 60,000 okuna tete ya serikal nikech Ruto chula ama osiepna Catherine Omanyo sije madiemo chula gemo but gimo reality ka gimo ber be gino ber ipako dong kage morach to bende wawacho but serikal masani osekonyo to konyo joluo koro serikal mokonyo joluo ni Ruto ni ne kwa yere koro rupwa bed kode wamak lwete kipenjo kata George Bat ndalo no kanwa dhi yero last time nan Azimio wan gi Daniel ka kwan Bomas but sani yamo loko wayoko gilamo giyamo wa support ngama supportwa Ruto Uhuru ne president ne to no gitimo gimo mani luongo ne handshake no ne kwano kata minister machu kata minister mari to kata mna yirjera nikitanyini menichungi duon bura mar ODM primary siero mar gwenge kapo nono ni otim to kiyudo tiko mar ODM itimo nango about the yudo tiko mar ODM so my option about yudo tiko mar ODM kora I'm working on it. I'm not thinking no kana no ange nikech kata Raila Junior ne biro Daniel Oba ni boyo kata manose kano Raila no biro bongise ni ka ground yamo loko en mano undo kende oseringo kada former Junior bende no saya nikech kana manyo yumba ODM sani onge amanya yumba kata mumio achung ngenda kichunga ng'at mosomo ng'at mosego kwano kichunga ni ji chung ago kwano bed piny bade no ka ng'wecho wuk unginga manyayo mbojare do undo emomi wacho no undo aunde Embakasi South ber wacho ni jasesa ka jasesa nyaka bed gi mentality ni alma the lawyer of the lawyer yani wacho ni it's a very positive mentality jarani chere iparo mane Sharon bang budho gi Dr. Jared Oundo to diko kaka Linda gweno wuoyo kacha nting manene pacha adongiso jowario machungi ni ka ber to stick agenda mari mar kamidhi chunyeno mondo jopinyu understand nikech jo Kisumu ka ogifuo mibodhi nyiso gini sefuna ber Ruto rach to gimikura nyaki ng'isi gima dhi timo gi kaka dhi timo gi sami dhi timo gie tang'isi jowa machungi ni wacho samono campaign wacho gi yotga to koro ko chopo e delivery okentuk nyithindo nikech process ma procurement process mondo chop makoro gino kele ground okentuk nyithindo to jowagi wuoyo ka gima giparo ni chopo yieri kawuono to kiny mande kiny chako kelo projects ground ok ngima yot kamano awacho ni nyathiwa miluongo ni Linda Kisumu ko fuo mabro yiere e basis mago Ruto and in fact dangisi kawuono onge president e Kenya mutiyo molo president Ruto in 3 years otimo gimolo presidents ang'wen kate
in 60 years. Adawacheni. Believe me, ni utema utogerogi. Onge rais mnoso gerogi Kenya kai. Kanya gero negara adek apar. Utogero utemo ingo mahao 1,100 ni japiny ma Kenya. Achiel ni oger hospitals all across the country. Kidhi gweng ka gweng nyakine gima to timo gweng no. Kidhi gweng moro no ka skunde igero. Linda wadogi manifesto go wach gik maruto sana. Mago manifesto of course. Mago manifesto to koro jaragi mitemo wacho nikech ang'e ni kila ng'ato to nitiere gi ratiche samoro nyalo bedo ni siro jo tuta mtoka to bende siro wacha wachane en mani point mabende kelo mabende samoro japiny nyalo yiere godo en ni ng'ato kuchung to wach manifesto mare to kata mna un sanu loso to kiny ka jera posta idhi keto mara ochieng jera to picha matin be idhi keto pati maro mi point ami point ng'ato wacho ni 6 months to kotimgi adwang so Linda ni President Ruto otimo gigi nyaka gwengi koro mano to Ruto to koro waloso kotende koro wan emo miyo ni koro kibedwa go debe mamalo to wiwa wingi koro discuss Ruto gobe ani mikoro wach Malindi ania ema setimo Ruto kuoma e ward mara ana bende rais omia project moko e ward sama ankani kidhi Darajani kidhi bypass Malindi barabara gero na kanyo aparo ni twix sekete Lamu ring road makoro matatu dikaweji nikech kara ne onge ka town en idir Islam iye koro wagero ring road mikete Lamu all round magache bro biro to chung to kawji kanyo tero ji town to konyo jowa wa this school machine squatters dig Lamu mana chiel bang mano President Ruto omiwa transformers Mikil no ward keche transformer mantie gina chiel madongo makolal to the entire village onge stima e wuwe marwa kode no wacho no bokelo mathindo ka miketo kamara mora maka stima lal kona makone ni to jogi nigi stima mano waneno ka ching chopo keche odhi buche pile machielo ochiko wakelo nwa street lights jogo se biro reko se biro mose identify areas medicate stimbego all across ngiso ngani timo to owacho gi to timo gi ado ngisika wuono jo maringo dhi Linda Mwananchi okawacho leadership acho jo maringo pio Linda Mwananchi ngenge gin cowards jo moluor ni nomination mar ODM oginyali yombo koro gi Linda Mwananchi mondo migi free ticket to mano gi biyombo go alafu jo Linda Mwananchi most of them kirango gin political lightweights gin go joma dhirem chon go kinyi aparo ne kilanga nitiere gi kindera mare mano marombulu bede kweth mane taparo ni mano bende nego beni koro waluoro Linda kintiere kon kiyena awach ni we winje bende Linda bende wacha Linda machiegni Linda erokamano owete na yena uru monda parnu ni sheria mar IEBC poko podho ni search go campaign osechako moko nego beni sani ji goe maka poni timo kamano to itime tok sheria koro okunyal hanga katudwa ne atol ni mano gima pokati manyiso ni poda wuotho poda winjo jo piny nyaka chop Moroni nyaka chop Seme nyaka chop Nyando nyaka kuchop kuonde go te kore ka bena se winjira gi Sharon kan kendo ochako luonga koro ka osebedo gi manifesto mondo anyise ni kaka siwuotho kuonde gi te mai kore manifesto mabiro nikech awinjo jo Kisumo te ema gima wacho owadwa Daniel ochako wacho ni kipo we sera mar national to ka wawuoye wach manifesto mabedo implemented Kisumo kae onyalo bedo ni masani nitie governor Peter Nyang'nyong'o ne gi manifesto ne lakini manifesto ne nyaka no manifesto mar ng'ama ker ma Kenya ka ker ma Kenya ka masani tiyo manifesto ne nyaka bedo implemented nyaka piny koro nyal bedo ni manifesto mamalo okanyal ng'eyo to gigo matimre malo inyowa nyaka piny kae kwang'iyo wach manifesto masani ng'ano ma ker ma Kenya nowacho ni gik moko kaka extrajudicial killings dhi rumo wawacho kaka police brutality ok dhi timre nyoro nochiwo ko wadwa moro nonegi to mae kendo biro e tok ka juma moro cha podwa luwo kes mar Albert Ojwang mane owadwa manotho e police cell kata to chakre kata Albert Ojwang wewa nyaka kawuono owete wadi mose ohinye e police cells kata to kata ko gin joluo nikech wadwa ka ogini kendo wadwa kete mbaka majoluo weche ma ng'ato tho oken tribal seche ma ng'ato undergo police brutality
seche ma bunde go ng'ato bunde no kier gani koro awuok adhi go jaluo awuok adhi go kuyu bunde no go ng'ama moyudo seche mowacho weche mag education ma nyithindo ma osekadho maber monego bed ni dhie university koso dhie university mano ok en gi wach mamako joluo kende omako Kenya nsima tiyudo ni rowere kosekadho sani e sirikal ni moko ok dhie university dhie tertiary institution nikech pesa monego bed ni gichulo kata ng'eny kabisa kolure gi funding model manyocho keti gino kin joluo kende kwabire wach corruption nikech manifesto kata indik maber nango nitie gimiluongo ni implementation nyaka itime implementation ka dhano madwa implement en dhano magalagala to kata manifesto ber no ndike gi kisungu mamit nango kata ber nango to pod ok dhi tiyo maber nikech dhano matimbe ge galagala ema dhi implement Kenya ka kwang'iyo ten corruption piny nindo kwadhi nindo kichiyo gokinyi gaset okwal pesa makama kia corruption kanye kati ndik manifesto maber manen idhi implement nango ka pesa tikwalo piny ru koro nyakwang'i be ginene nyakwang'i national politics nikech national politics affects kata Kisumu kai kwa biro kata allocation mimiyo county government ma Kisumu comes back to the national government imiyo gi pesa ni to kata pesa ni ere kako tiyo koro gigite nyakwang'i day to day gimoro kendo madwaro temo golo kabisa en wach tribalism ni nosetigo do ka wonewa osetigo ka minewa wan be udotiyo gi tribalism ni mondo pangwa kuyu jaluo shida wa unifying seche midhi hospital to kinyal yudo yadhno kiyer ni jaluo so gimoro nodwaka tribalism nodwaka ene moketo mbele to koro kwang'i sida mang'iyo watir kamai mano is not something that is going to be accepted waka ujatelo to ang'iye gi timne mosetimo katieko adwa wacho gimoro kendo kae ni kata kwang'iyo Gen Z uprising manotimre bidhi ng'e ni most victims mane akanyo dhodwa kaka joluo wang'iye ni compensation 10-point agenda manoket mar broad based wachopo go kanye nikech ka wadhi adiere ni koro wadwa ng'eyo ng'ato kachiel ni ng'ani nohinyre wabo yudo ni wan joluo kendo wan emwang'enye list cha koro gimoro ka timre gimaber otimre ne jite seche mane finance bill mar 2024 nonego bed ni kadho finance bill ne dhi hinyo jite ok ne dhi hinyo joluo kende koro seche ma we are demanding for better we are not demanding for better ni wadwaro mana ni mondo bed ma joluo kende wadwaro ni mondo obed mar jite to gin masetiyo godo mar tribal katieko to awinjo wach koro ni Linda Mwananchi wan cowards bise bire rani mani na mwananchi mi kidi mabiro mineno ngimani kaka dito and we still go regardless of whichever part of the country pod wadhi nikech wan gi pi mar loko Kenya ni waseneno ni katelo rach wasewacho ni wadwa ni mondo wang'ni wabed gi telo maber to wakaw parti wuo kendo nyise kata Homa Bay wadhi tarik 16 wanu jokinya luongo wani cowards wane front line mar revolution ka Gen Z kata no wadhi ka loko kaka vying for positions wasiwuok wakaw kama mbele kadi kuonde jobensejo mosegomba ingo Linda Mwananchi gi kidi okoka to pod wakaw parti to pod wadhi chopo Kenya te to kendo ginene mabiro an mana gi hakika ni wadhi loso the next parliament mar Kenya kendo Edwin Sifuna dhi bedo the next president mar republic mar Kenya. Kamano ahinya kata kamano pod warito lendo kapo nono ni Sifuna biro bedo ka chunge kom mano mar jatend piny kata ya ken dan paro mano manitira. Anadwa mondo Sharon ibo luongo Linda siasa mar Linda Mwananchi kod siasa mar mwawacho ok wanyal tiege sani winjoga ntiere ka aparna bobago nutwak jo one time gi jotutam to uwacho sera ko ni koro usiro ng'ane to koro un gang'o sani winjoga Linda Mwananchi duoko wa siasa mar pap mane orengo ng'eyo cha mane ji ringo ni wa fight for human rights wa fight for freedom what sani wacho kama of course freedoms mwanugo ok en perfect lakini sani wan gi freedom ma ka wacho gima wacho ka kata na Linda no sin wuoyo nyinge Ker Ruto onge ngama bo make chon nene kinyal wuoyo nying Ker bu idhi on koro wan kod lakini ok en perfect to bende gik ma jomatho ma ji osebed kadho Kenya ka ok en Ker manego jogo to bende nyaki ng'i ni chakre independence Ker Kenyatta
gi ker Moi gi ker Kibaki ker Kibaki ji notho mang'eny to ker Uhuru ka gimakre gi Matiang'i ji ne tho e River Yala mang'eny iwinjoga makata ker sani nene kwedo gik manene timore ji mane tho kwe koro ok inyal wacho ni ker William Ruto onego ji ki compare gi joma ne notho ndalo ka sani Matiang'i ketene no ber nana ber to ndalo cha nene ji tho mang'eny minwang'o ni River Yala chakre ker Ruto donj pok awinjo ni ng'ato tho River Yala koro en gima wacho ni Sifuna en osiepa odwa bet president obendo tima monyalo okanyal pinge lakini gima wacho ni kidwaro bet ker mar piny nyaki bed gi manifesto kaka wacho ni gimidwa timo ni jopiny kore ni kanyi penje kata ka ivono kwaro ncha penje gik mipenje ang'o dwa timo okay idwa ni goal ker Ruto idwa timo nadi corruption ibro gine nadi koro gionge gik answers ki to awinjo ni Lindo wacho ni gibro ti ka gidwa timo manifesto koro gitima manifesto ai gibro biro to wan jopiny wabogo gi kogno to mogik tadwa mondo awach kama siasa wa kaka onagi ok ni kwa wacho wach siasa makonyo jopiny no on tribal hapana iwinjo wase jonagi osechandre Kenya ka sana wasechandre to bende king'iyo chandruok wani ne obed nan wach siasa mar opposition mani Raila oketo wae koro sani anawacho kama of course pap ntie orengo gidwa ni waringi pap odwa ni watim ang'o lakini wang'ie wach kaka ji nyalo nwang'o chiemo e mesa kaka nyithinwa dhi school kaka jowa nyalo nwang'o tich kijande mwa nyalo ndike army wati gi PS Raymond Omolo mondo wanwang' ondiki ji nyithinwa e police gigi kwa timo sani ok bi tamo joma dwago siasa ondadaro mar mondo milosi bang'e jera kasto ka rondo mogik nikech aneno ka wadonge matin dakika 10 mondo atiek twak nitiere janno marwa mano Agri Grey iwacho ni kionge majana to manifesto to kayema iparo ni paro makamago nyalo loko nade nyaka yuk mana jamna moko bende ok bi winjo kata manifesto ya gimo en muhimu en manifesto gima ng'ato dwa tumoni koro sani ka misling miario bukonyi nade but ka yiera kawuono baloso ni yo madhi dalau aloso ni school mibodhi some kwa sababu like ka public schools tin ng'e jo dala might not understand but Nairobi kaka Maradaima ward ne ungu public school kan wachako siasa ni kwa wacho ni wadwa tumu ABC kaka mfano Embakasi Boys motim sani and I'm happy at mantiesa ni otime nikech na acho ni wabo chako Embakasi Boys though is there on the name gise identify place gigete nikech nika koro tich mitimo kwa mfano to pesi mang'eny itero nyathi school but ki save itero ya public school a good public school that's not congested ibo nango quality education kod pesa matin kuro kurwaranga ni pesa mimia kurwaranga soya to Nairobi ka bede jamna yukre kaka gwen yes koni yukre kabisa koni beche ng'eny dala kichaki to link pra beach mimia chiel ngano ikonya kabisa kaka kimi ka kichung bunge to mi ngato piny masling 100 to ngano nyadi uko ni kala pesa no mang'eny nikech sasa wasebedo godo ka kramna to kiero mano mar higa mar 2022 neno kaka kore wacho ni ibro yudo ngato nika geno ni makom nikech kinyo kama dynamics kaka gwenge ntiere to kaka ngato osedimore msamoro notiyo koda pesa mang'eny kong'ene obro bedo koyudo ini krok mane mameni ntiere godo ya koro kae sponsors ntiere godo koso gin mana pesa ni mane ichwero godo luchi yeah, of course wamanyo sponsors but ichako tiyo gupesi but one of the best things kaka Embakasi South kumachungie kanye kuma mu sponsors kana joma sponsor kina Daniel Juma kod Olwenyigiri kod Jera giwokoro akon not mostly NGOs bentiere but indo NGOs onge pesa mang'eny kaka ne ga chon nikech ka Trump nodonjo kod jomo kone gidio pipes manwe tiyo go but Embakasi South ni industrial area kanyo Jera paro mane mintiere godo mokwongo yiena akonyo madwani chaba gombo no yirkom Embakasi South ang'eyo Embakasi South ye gioko kwa ini golwenji kwa umbuchi wa involve Raila Junior no biro moringo apan Junior kubiro kayo muchung kawuono nyakiringela liwon Dakaring de no no we involve okuchung kono no involve koro adhi wacho niya higa mar 2007
jo Kenya noto mang'eny e wach pre-election and post-election violence. Kendo mane history ma Kenya wacho ni mane ma ji otho mang'eny kabisa. To 2007 no, Ruto ok ne president. Ng'ama chung' wacho ka ni ji otho e loch mar Ruto gi nyako penje ni to be en gi fact gi figures. To ng'iye ni machien ka ne chal nadi. El telo ma Kenyatta ji notho. Nyaka Kisumu no negi ji. Mano ok ne Ruto. Kibaki no telo kae 2007 ka ji tho. Ok ne Ruto. Uhuru nyatelo kae. Ji negi yala. Ok ne Ruto. Moi otelo kae. Koro makoro ne was molonga tangata kech endi koro ji ne tho to onge penjo. Omiyo anda wacho ni kata ng'ato rach to nyaka wacha acha dieri ng'ani otemo kama. Wan ka Uganda, anjo ka nyathi Malinda wacho kae issue ma compensation. Someone nitie commission muchung' ne miyo jowa pesa mano hinyre e kinde mag lweny ka. Gidhi mbele tijigi. Kik wariamb gima timre sani. Gima timre sani imiji pesa. To gima na wacho manuo kendo ni jomoko maringo ma aspirants madono chung' gi Linda Mwananchi gin jomo luor anuo kendo nikech ging'enu ka gidhi kocha timi gi free tickets mondo gichung' Linda Mwananchi giluoro the process mar nomination mar ODM. Koro ka gidhi kucha to nyaka go Ruto eka mi ticket. Awacho kendo anuoyo joka makwayo gitimo pogore. Kwa mos jopinyo mi ko kitang tibo end up ni wer oko Linda Mwananchi mara ng'ane president end up ni wer nono. Ero kama na inya koro nyakoro mga jongo dongi dakika 5. Linda kintere kaunti ma Kisumu ka dakika 1 gi wach ni mogik. Kike kwala sa mar jowiti. Kamano an wach na mogik mokwongo adwacho ni manifesto nyaka bed drafted kaluwore gi katiba. Katija chung' manadi manifesto midhi ndiko nyaka iti godo e sheria ma Kenya. Koro jogo madwa chung' nyaka ng'i katiba ma Kenya to gilu ni sheria ma Kenya watamo. Mogik adwa kwayo jo Uganda maluo ni tarik 16 wadhi e rally Homa Bay. Akwayo mondo biute mondo winje manifesto kata gino ma jo Linda Mwananchi diher mondo nyisu. Biuro e yor kwe mondo winj gi itu mondo kango odiechieng' orumo to adog ot but jite biuru ka rombeu arwako kaka Linda bubedo kanyo to biuru mondo winje manifesto mar Linda Mwananchi enamo Nyasaye orituma. Ero kama na inya Daniel wach ni mogik libina. An wach mogik an akwayo oganda wa mondo watim siasa mar kwe to sana jogo mapok ondiko kura maonge upande dhi mondo inwang' kura inwang' upande because mene yo kende mwanyalo nwang'o ko numbers mwanyalo bagien go mbele kacha to mogik kenda kwayo ni seche ma watimo siasa marwa kaka onagi wa makriuru kaka kaka joluo mondo wang'en kura numbers magwa kwa ketu kap ma wakete cha to bro miyo wa kony mono koro mene gima akwayo to mogik en mondo tim siasa mar kwe nwach siasa ondiek pok ochamo piny 2027 bo biro to bo nakalo tapano kana mna gwenge mago makalun kich nano kana gima notimore Homa Bay ni dakini kana mna kuseo kata mna gima notimore Homa Bay kosin midhi se aneno ka jerange wach jo Linda ma Homa Bay wach jo Linda aparo Gladys Wanganyoro se wacho gi leaders magine ko en ni jo Linda orwak gi mono gi team campaign margi onge ngama bro bogo gi to gibede ka gidhi to gidhi mos gidhi gi wich teko ni gi kelo gi amen moro apana aparo ni wan kaka joluo gi jo Homa Bay wase decide ni gibi to wabro winjo gi ai gidhi nyawinjo kaka Gladys wacho gibi mondo giwach kaka gidwaro ibo winjigi ai to gidog gitima siasa mag kwe kikel amen kaka kel amen to bro bet marach ero kama na Jared ya koro before wach na mogik ng'ena antie great of reply o Gerando Winyamarach ende kawacho ni Raila Odinga no borengo no biro first of declaration no biro wacho on 15th May no chung Embakasi South no biro wacho diriyo kata kane en bondo
nowacho nochunge mbaka south but ji jet no buok kata be na buok kata dan no buok jo diembe ndoro na gi buok ni wani chung mokia nikech nitie ngama ne keli abungise ongo history no but gimogik mondo awach en ni manifesto kro beda karatas obed gima dwa dhi timon jopiny gima chenjo maisha mag jopiny gima ma jopiny alafu kinja siasa madwa chung nyaki bed at least a rough idea gima dwa timo okri wondwa ni dhi winjo joma gima jopiny dwaro kwani nikia gima dwa timo kikia gima dwa timo kaka Lindo wacho please kirite mi chung ya mrupi ngeni dwa timo jopiny ango if you have no agenda mano ngat ma corrupt ngat baadhi madwa kwalo jopiny kama no wacho ni ngat mawinjo jopiny omondi kapok oloso manifesto nyako bed no se kwando ngene japiny osebed kanyo koro gimodhi bet gi jopiny en na dialogue okole gik macho 3D dialogue data and delivery odhi mana confirm gima wacho ni timre or nyaka nyati nikech osebet kanyo ground o understand ground kwani odhi chung moko dakie wacho mogik moko ngi awuoy gi mipenja wach dawo manyien ti Homa Bay kadi poni ng'ato nyopango goyo jalinda mwananchi kik dhi Homa Bay mane richo to mak manada ng'isi ni jolinda mwananchi ko gin jo siasa ki winjo story magitimo ga rallies maggi jogo dhi to oro vijana chako dawo to giwacho ni wacha vita mondo neni ivamia gigogi moko wito nyaka tiaga si crowd mondo gi win sympathy maja piny to siasa mitimo gi former president Uhuru Kenyatta mondo ket joluo busy kaka gore South Nyanza, Homa Bay, gore Migori, gore Siaya, gore Kisumo koro wan busy e dawo mondo ng'at gi odonji wa joma riek joluo ikre uru go kura kamora achiel wacho mogik en mae abro tiyo njolindi kaka Nyasaye nomiya teko mako chopo yiero tadok kwa gi kura gimoro mama timo abro timo e chama mar ODM motelne gi Dr. Buro Ginga to gi Gladys Wanga mogik enia ana boko kura ni President Ruto to gusipena te gi joma luwa abotho ka luongo nying President William Ruto nikech gimo timo na ward to gimo timo jo Kenya for the first time nyaka cha Kenya wan gi minister ma finance wan gi PS ma interior wan gi minister moringo marango taya gi petrol yo kama mogik mok tindo gimara ma timbele maber kineno sha stadium sigero everywhere manyaka ne poko timre ero kama na nyado no pin bende kori donjo nyaka national politics mago manifesto ma Kenya Aya aloro twak Linda bro luongi kende twak kendo kinde machielo nyaka rongo jwang dakika ni 46 tok sari maro kinyi Lindo gwedo kintiere kaunti ma Kisumu ero kamano Daniel Juma Jared Oundo kanyakla kod chieng jera ero kamano ahinya mabiro en chenro mar poko pogore oritur masani nyinga Sharon Ngao